Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Chenro mar chuogo duol mar IEBC kuome omok e rot bang' doho ng'ado ni chik ma itiyogo sani ne ochuogi ataro mar dwaro mar katiba. Doho mamalo kokalo kuom jang'ad bura Lawrence Mugambi nyong'ado ni paro mar chik mane otimo lokruok ne chike IEBC ne okadhi ka ok okawo pach oganda jo-Kenya. Seneta ma Busia Okiya Omtata yande ochwalo bura e doho mamalo ka ywak ni chik manyien matayo chenro mag IEBC ne okadhi ataro mar chik nimar ne ok okawo pach jo-Kenya e yo mowinjore. Lokruoge mane otim e chike IEBC ema nyocha okelo yo manyien mar chuogo duol mar IEBC. E kinde pedho neno mare e doho e dwe mar adek higa mokalo, Omtata ne olero ne doho ni paro mar chik mar timo lokruok ne IEBC ne owuodh oko gi komiti mar chike e od buch Senet e tok chik kokalo kuom jakom komitino Hillary Sigei, gino manyiso ni chik ma itiyogo sani e chuogo IEBC ni kod kasoro. Tend od bura mamalo kod mar Senet to yande odok ne chikno kawacho ni pach jopiny ne okaw malong'o kapok opuodh chikno. Kata kamano, e ng'eto mare, jang'ad bura mar doho mamalo Justice Lawrence Mugambi to oseyo yo ma yande opuodhgo chikno ka owacho ni mana kaka Okiya Omtata yande oselero, pach jopiny mane ochoki ne ok otigo nimar paro mar chikno moting'o pach jopiny ne ogol oko e Senet kendo mano mane igoyo mbaka en mano mane onge kod dwaro mar oganda. Mugambi wacho ni kata obedo ni paro mar chikno ne okalo e pach jopiny e od bura mamalo, mano ok nyis ni e Senet inyalo ng'wonne ka ne ok otim dwaro mar chik e neno ni jopiny okawo pache kapok opuodh chik. E wi mano, paro mar chikno ne odhi ataro mar dwaro mar katiba namba kata Article 118 kendo mano nyiso ni chik mar IEBC ma idendo ni IEBC Amendment Act mar higa mar 2023 en ataro mar katiba. Ng'etono mar doho koro ochako keto pek e chenro mar chuogo aput ma owinjore oyier commissioners manyien mag IEBC. Ripot mar NADCO mane okelo lokruok e chik matayo kaka ichuogo IEBC ne oketo ni jochuog IEBC bedo ji ochiko ma ok ji abiriyo ma yande bedo e apudno. Chenro mar chuogo IEBC osebedo gi ywaruok kendo ma nyaka sani pod pek nitie kaluwore gi ywaruok mokwako duond bura mar Wiper kod mar National Liberal Party malaro thuolo achiel. Thuolo manie bwo kanyakla mar duond buche PPLC. Liet bende osebed ka ichwalo ne sirikal mondo mi ochap nyinge ji ma owinjore obed aput mabiro chuogo IEBC. Penjo maduong' en ni to duolno koro ibiro chuogi karang'o kaluwore gi ng'eto ma sani doho ogolono.